retailers can have fish. Riwruok mar piny mangima mochung'ne chenro mag chiemo kod pur kod pith FAO kod sirkand kaunti ma Kisumu kawuono chiwo mich mag bero ohala manyasani kaka pith gwen kod ne grube mopogore opogore mayudore e alwora ma Kisumu. En mich ma ochiw e neno ni grube go odongore e yor timo ohala kendo kedo kod dhier. FAO tayo chenro makamano e counties ma Kisumu kod Nairobi e kuonde ma ji mayutogi mathoth rowere onge tije kendo ne ochiw thuolo mondo ne grube or kwayo kaka inyalo konygi e medo yuto margi. Moko mich ne oting'o mwandu mag pidho nyithi gwen, masinde mag loso kek kod mamoko. Mopogore ne grube wa mopogore matimo weche mag hotel, weche mag baking kata loso kek gi mkate. To equipment mokelnwa kawuono ok en equipment mokwongo. Chien kacha cha nyiche ne FAO osemiyo grube mamoko bende kony mopogore opogore madhi miyo gitim ohendnigi e yo makare. Kendo dwe manyien wabro yudo kendo kony ne grube moko machalo kaka posho meal to gi gik makamago. Koro kony ni te en $1,700,000 to mwayudo kawuono total cost and $1,1.5 million. About a month ago, we gave some of those beneficiaries equipment which were around transportation systems, and today we are giving items which are mainly around their high kitchen value addition systems that we are giving today. Adieri kawuono tich tire Kisumu County. Gimotimnwa en gima duong'. Gikonyowa magikelonwa machines mwadhi tiyo godo kaka ana ja bakery e bakery na kanyo okelna oven ma oven nani dhi konya e ndiko jok moko 2-3 e bakery na kar kanyo. Aduoko erokamano maduong' ne government. To kawuono kokalo kuom FAO gi county government ma Kisumu abiro kao grant marwa ma en incubator mabro konyowa e hatchery mar nyithi gwen ma kendo bro bedo konyruok ne jomoko mok gin youth members, mok gin group members.